Nyasaye maduong' erokamano e seche maneno ka Ruoth ochiwo mondo wawuo e wachne. Adwa nasom Isaya 54 mondik niya, kik ibed maluor kata kik chunyi nyosore, nikech ok niyudi wichkuot. Ndalo biro chopo ma wiyi nowilie gi wichkuot mane iyudo kapod itin, kendo ok nichak ipar chandruok mane ineno kane idoko chi liel. Nimar jachwechni e chuori, nyinge en Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. Adier, jawarni en ng'ama ler mar Israel, ma iluongo ni Nyasach piny ngima. Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano. Asomo kama wuoye chi liel, to ok adwa akaw pachi one ma chi liel kende. Adwa ni be ikaw kanyo irwakrie. In ma kaka piny dhi kodi, chalo ka gima idong' nyamwasi ka chi liel. Kaka nyingi tiket kar chi liel kanyo. Isaya ma wuod Amos wuoyo koneno lweny mapek mochimo jo-Israel. Oneno mon ka chwogi otho e lweny, modong' ka onge chwo. Gidong' mond liete. To ei mond lietegi, e gweng'u kata e gweng'wa, thoth ji osechayogi, ma jomoko ok onenogi ka gima gin ji. Mond lietegi chwogi tho, to wegi gi mwandu, wegi mitoka, gi pesa e bengi, iweye gi simbe madongo mag bei, tiweye gi ot machalo home theatre, ufa, iweye gi kabede madongo, iweye gi dhok gi diek. Ibe ing'eyo ni mago tiwegi ga adier. To apenji, dong ineno lweny manyuolo omonjo kochimo mond liete, mamayo gi nyaka mitoka. Ikone ni we mondo wakaw, wadhi waomgo gimoro e shopping center. Ochiwo gi chuny maler, mitoka no ok duogi, osefwasi osedhi. Dhiang' manowene achiel monyiedho, mano osekaw. Lowo mane chuore puro, ma chuore owene ka gikeni ne nyithinde. Loni oseyal dipar e buch miruka. Idwa no ma jo chi liel nyaka jodongo madongo ma kamser modong' ni yalo bura ang'aya ni mondo iliete buche barasa. Kosemigi pesa moro matin mimadhogo kwete. Hey! Bura kore loka taro. Mama mama ni puodho mane chuore owene modong' gi lwete odong' muga gi nyithindi adek kata ang'wen kumochimo tame. Tawuoro Nyasaye mawuoyo gokinyi sani ni en e chuor dhakono. Ka Nyasaye osebedo chuor dhakono, en e advocate mar bura. Nyithind kiye manoma gik moko mobetie dhoot sikul otamore ka jalibamba to ringo gi mitok wuon gi to neno gima timo onge. Iwinjo in jasand chi liel, piny ywakni. Ondikie muma ni ng'ama sando chi liel kare ok nodhi maber. Apako Yesu. Pi wang'e moywago pile to dok e iye no. Osiepna tieko dalani awachoni. Nyithinde mawuotho duk to magi to rwakre maber gi lewni mar gi nengo. Oh! Dala biro dhi maber e ndalo matin. Tibiro neno ywak kod dera gi chandruok ka koro ngimani chal marumo. Awuoyo Yesu. Manyalo bedo chuor chi liel. Ma kata piny ong'uli idong' e dala buga. Idong' kiywago dayo. Nyithindo kalo gi bag kadhi e sikunde to magi to kwame e dhoot. Penjri gi chunyi ni jowadwa, dalani natimi ang'o? Dalani natimi ang'o? Chunyi moro paro ni mondo ia idhi e shopping center. Iwe ni yuocheni dalano. Moro be wacho ni kik item. O nyithindo nindo kech gi pi komodho. Fwaso gik moko eka nyithindo chiem. To chuori to nowe mwandu. Pesa mar bengi nogolo e yor moro mar rieko kotudruok gi chief ma gweng'u. E to igero go landi Homa Bay, igero go landi Bondo, igero go landi Kisumo, e to igero go landi Shauri yako e piny Nairobi. Kiwinjo to litni mama, winjo litni pi wang'i chwer. Winji sani, akelo wachni mondo ing'e ni ywak oserumo. Yesu ja Nazareth osewuok malo, dwa nomak lweti oresi. Kata ne gisego siboi ni rumo chuth, ok nichak iwuok kendo. Giwacho ni chuori manyocha okagi osenindo. Gidwa neno kaka koro idhi. We ywak. Sibuor mar dhood Juda nyakwar Jesse. Yesu osewuok nyadichiel kochimo dalani tir. Jal ma duonde wuok aora. Teko mar Nyasaye, nyalo mar jomoyie. Jal ma kandho ne duong'. Obiro ka wiye otimo dibo. Kaka ondike e mar Zaburi. Ochomo dalani tir gi wang'e. Obiro chulo kuor ni jowasiki. Obiro mako gi. Kata ne giling' e mitoki. Yesu biro mako gi. Kata ne giling' e puodho. Yesu biro mako gi. Kata gisando nyithindi manodong' kiye. Ka nyithindi odhi e miegigo, miyo nyithindi kuon maliet e lwedo. Nyithindo kaka chamo kata wang'ogi. Nyithindo manyocha odak maber, mabe ok dipim gi magego. Nyithindo manyocha madho chae ding'wen odiochieng', chamo chiemo mondiki e timetable. Icho kata gichal kamano, Nyasaye biro wuok negi malo. Ang'eyo Nyasaye manyalo chulo fees to fees osetamore. Ang'eyi mama, samoro inena to gik mawachogi miyo pi wang'i chwer. Idak e ot moyiech modong' nus. Iseomo yuocheni mondo ogedni. Ok ginyal gedo. Awacho ni adiera. Di giged nadi to gidwa ni ia e dalano. To ok idwar Yesu, advocate maduong' manyalo ywayo mwandu. Ma kata ni dak e ot moyiechilano, ajabu nyalo gero ni od mareba maduong' ma joma kalo nyaka chung' ka ng'iyo. Yesu kia gima notimre nyoro. Yesu ng'eyo gimotimo sani. Duong' gi pak kod loch gi teko odog ni simba mar dhood Juda nyakwar Jesse, nyakwar Obed, jal ma badi otimo nyinyo. O Yesu no en kende ma yamo luore. Ne yamo monjo joote ka gin e yie e die nam. Apaka omiyo chunygi oneno tho e wang'gi. Yuwi oneno maram. Petro paro chiege. Yohana wuod Zebedo paro chiege gi nyithinde. Mathayo paro koni Yesu nogola e solusuro mana ni mondo abi atho e nam. Yesu mawuoyo kuome sama nochung' kama morie bade to Muma wacho ni yamo kod apaka nochung' gi kanyo. Sama wuoyo ni mama moseyany, samoro in nyake ma wuoyo kodi, ji oseyanyi ni in failure, ngimani onge geno. Adiera isetemo, Mondo ngimani obed maber otamore. Joma yanyi manitie. Isedwaro dichuo makendi. Ijaber omera. Kata kaniya piny, ji nong'eyi kaka jaber. Adiera kata sani pod ijaber. To gima thami mabe mako dhogi ni onge dichuo madwa kendi. Ok ni rach mama. Winji joma nyierigo biro neno kisolo gi harusi. Ka harusi loso maduong'. Ka ben ywake ka ji opango renge. Kiwilo flower. Tisomo weche mag singruok. Ka net marachar okawo dendi te. Joma nyierigo sa ibiro timo ni ono gibiro wuoro. Mama in ma ji osenyieri ni onge nyathi. Jomoko yanyi ni in lur. Jomoko yanyi ni nopoyo madichuo. Dani oseyanyi. Yuori oseyanyi. Nyaka mon miloyo oseyanyi. Ionge mbele wala nyuma. Idong' nyamwasi gi chuori no. Jomoko wacho ni chuori niya osebudhore gi kinda. Dwar nyako moro. Idhi tho gi wiyi. Ka gima ng'ato thoga to we wiye oko. Adwa nawuo kodi. In minyiero ji. Bi ing'e Ana. Ing'e Ana machiel kana. Notieko ndalo adi? Notieko ndalo ma chuny ji oae. Ondikie muma ni noa nyaka e boro. Odong'. Awuoro chuore ma Elkana. Odhi kode gi kinda. Kohere. To dakika mogik polo noyawre ne. Ondikie muma niya Nyasaye no ema noloro iye. To en onogo no be mochako duogo yawo iye. Onyuolo Samuel ma wuod Elkana. Janabi mung'eyo. Mowiro Saulo ka Kish. Giro nyaka Daudi ma wuod Jesse. Ere ng'ama dirom gi Samuel mane dhako to onyuolo. Kosetieko ndalo mang'eny. Dwani ng'e gimiwuoyeni. Ma en teko Nyasaye. Duong' odog ni Simba mar dhood Juda. Duong' odog ni nyakwar Jesse. Kata oseyanyi osiepna madichuo. Ni dak ni Nairobi. Onge ohala mosekelo dalau. Adieri be king'iyo. Itemo ni mondo ilok gik moko dhi. Nitie dalau bo ji one ni be itiyo Nairobi. Kaka imedo loso gi kikere akeya. Nyochi ke ni dhi chako ka gimichoko pesa ni moro. Ni dhi gere nyasimba moro. Mondo ji bone ni a Nairobi. Pesa ni isechamo. Ochopo 8,010. Sida wuok mar tuo. Ikeyo rumo. Idong' ineno. Joma kalo e dalau neno odi mane igero. Ka tinde osebanore ochimo aora. En e onwa Max odhi. Ji nyieri. Ywagi kata idhi ni koro idhi e liel moro. Iparo ni ji ywago maiti. In ema ji ywagi. Kaka odi obam. Kotimo piny moro. Bi ing'eyo ni Yesu ni ema wuoye. En e wuon od Mareba. En e wuon self-contained. En e wuon masonate. Yesu ma wuoye ni nyalo gero ni ot gi dumu sar. Onyalo gere gi babate madongo. En e wuon gedo. Mondikie muma. Jabura ma jagedo. Ere ng'ama nyalo wacho ni Nyasaye ok ochwake. E lweny moloyo. Otamore. Iwinjo nyako. Kata isesomo. Kijana. Mineno ka certificate. Onge duoko. Onge ofis makiai. Ofis county. Ong'eyi. Ofis municipal. Ong'eyi. Ofis jopuonj. Ong'eyi. Ofis moro amora. Nyaka ma industrial area. Isedhiye gi barupeni mag degree gi diploma. Onge okwamo. Onge duoko miyudo. Isemako jomoko ni moiri. Mano kadagi. To bi ing'e Yesu. Madonje lwenj ng'ato. Kata ji moiri. Moketho hapi molalgo. To Yesu ja Nazareth nyalo kwanye maduoknigo sani. Awuoyo jal man gi teko. Dhako ni oseparo mogik. Okoni bi ing'e Yesu. Jal manyalo ywe pi wang' chi liel. Nyalo ywe pi wang' kijana. Manogol oko. Ni en nyathi mobigo. Motur nyaka wiye rabuon. Oore chiro to nyawadgi maluwo bang'e. Emochako bur migede. Ma ji ong'iye te dala. Kiparo ni rane. Osiepna Yesu nitie. Kidi mene jogedo dagi. Nyalo loso ni yo. Miyud kama igede. Awuoyo kuom jal ma bade otimo nyinyo. Osiep Daudi ka Jesse. Osiep Saulo ma wuod Kish. Nyasachono. Jal ma dolo mare chal gi mar Melkizedek. Jal ma tuoche oluoro. Obed tuo mar kansa oluore. Obed alsa oluore. Obed neko gi ura oluore. Obed kansa mar remo oluore. Obed apipa mar tielo oluore. Obed ndulme oluore. Nyasaye ma wuoye ni. Osiepna kodoko jokori. Jasiki te. Mopangre lain mondo tieki. Nyasachwa tiekogi. Maling'ling'. Oseketo wasike e lwete. Ong'eyo. Joma yude dalani gotieno. Kadire yedhe. Ywayo tipo nyithindi. Kitero ka juoke. Yesu ja Nazareth. Biro chwadogi gi polo. Machal manogo Paulo kadhi e piny Damaski. We luor. Ng'ama olwar e bad Nyasaye. Manyalo gik moko duto. Biro lwang' mapek e lela. Kaka nolweny ni Daudi. E kinde Goliath. Ka chieng' ochung' malo. Nyasachwa locho. E lela. Ka Elija nie got Karmel. To nyiseche mag Baal boramo. Ni gin be nyaka lamgi. Elija nowacho. Kawuono ni. Orado. Ibiro ng'e. Nyasaye madong' milamo Israel. Nyasache no. Notieko wasike te. Ere wasigu. Manyalo chung' e mbele Nyasaye. Farao ere. Makari orumo nyaka sani. Herode ere. Dende nochako tow kongima. To kara ere. Ng'ama nyalo chung' e mbele Nyasaye. Ere ng'ama nyalo chung' e mbele Nyasaye. Ere ng'ama nyalo wacho ni an anyalo chung' e mbele Nyasaye. Isando jowadu nang'o osiepna, isando mond chi liel. Isando nyathi kich gi jochandro ang'o. Bi ing'eyo ni Nyasachgi nenogi. Ibiro ywak matek, ibiro ywak matek. Ibiro ywak kionge geno. Ibiro ywak ka kari rumo, ka kari kethore. Awacho ni osiepna. Nyithi kiye onego her. Onego ng'iew negi buge. Onego ng'iew negi uniform. Ng'ama ong'iew ne nyathi kich gimoro. Nyasaye nyaka dwogne. Nyasaye nyaka chwake lweny. Kata tuoche modonje dala. Odonje odi tuoche machalo ang'iew. Jami Nyasaye gimoro. Jami jachan gimoro. Jehova nyaka chiele gi rembe. Awuoye Yesu ja Nazareth. Enie kingi mar adiera. Enie tekowa. Ka wan kod Yesu. Joma jarowa. Yesu ema dilgo. Joma neno ni ok wanyal. Yesu ema waradogo. Yesu mawuoyo kuome. Chieng' orieny e mudho piny Napoli. Ochwako jochan. Mama we awachni. Ka in kod Yesu. We luor. We luor. Ang'eye. Sibuor mar dhood Juda. Kotwaro maber. Jochiende ringo. Notwaro. E dho nam Galili Gehazi. Jal manosetwe gi tonde. To chodo. Norado gi Yesu e lela. Chieng'o no jochiende nowacho. Ni mar ang'o ibiro tiekowa ka ndalo podi. Kara ne ging'eyo. Ni Yesu te teko mar tiekogi. Kata sani. Yesu ema tieko lweny ma jachien omonji go. Yesu ema tieke. Obed nomonji gi dhier makulu kweta ma gima donjo onge. Ikwamo gi nyithinde dala. Wow! Nodhi e bao kod ang'uola. Odhi e bao kodhier kodong' gi pot kore nono. Ka lepe tipogo piny. Yesu no nyalo miyo dhier ni ma dala nowuogi. En dhier ma kata ipidho gweno to gwendi nemo gwang' neno. En dhier ma kata ipidho dhiang' to dherno nyaka tho konyuol. En dhier ma kata ipidho yien 100 nipo ka chieng' moro konyi kidok ing'iyo 3 momoko. Dhier marach masekutu. Dhier momi dar nyaka e dalani. Idhi dak ka nyamin dau. Kiparo ni kuno dhier oringo ae. Ee, dhier mien. Dhier dwaro meja. Dhier dwaro Yesu ja Nazareth. Dhier dwaro jal manolo lweny. Dhier dwaro ng'at ma umbe ng'ongo. Ee, ne gichim Yesu tir. Osethagre gi ming'a. Weche mosethagi momiyo onge kwe. Kata iyanyi. Yie ma kuom Yesu. Kata ijari. Yie mana kuom Yesu. Samoro in e dala ma koket bura baraza mar pacho titing'o badi ni mondo iwuo tikoni mama ling' in ionge point to wach ma in go to ber ndi to ng'ama omew to kata wacho nonsense timiyo thuolo no wuo. Mama we awachoni Nyasaye mwalamo en magolo ng'ato e one glory to another. Obiro miyi wuoyo. We ywak. Ndik ni ae muma mar fweny. Obiro ywe pi wang'wa kod otamba. Awuoyo sani kanyonora injili mar Yesu ja Nazareth kaka en e duoko mar ngimawa. Kata sasa sani marom nade osiepna. We ng'iyo chandruok. Ng'i ber ma Yesu kelo. Ng'i ber. Mama mosema ilo. Yesu duoko. Mama mosekawo pesa kuome e bengi mane chuore owego. Yesu duoko. Mama ma nyithinde kaka dhi sikul onge. Oh! Yesu kelo pesa. Ondike ma Maragai. En e wuon fedha gi dhahabu. Gik mwaneno gi te gin mage. Apako Nyasaye maduong'. Apako thuon. Ndike muma ni ka Nyasaye odoko jakorwa to ere ng'ama dibed jawasikwa. To mae momiyo akawo thuolo sani mondo alam ni mama, alam ni dichuo, alam ni kijana, alam ni nyako. Kawuono ni ine Yesu kako muomo lweny. Miya miya wang'i kirie badi e TV. Awinjo ka roho chima. Mondo alam ni tir. E nying Yesu Kristo ja Nazareth. Aluongi jatelo mar lweny. Ichulo kuor ni jowasikwa. Mama no odong' buga, odong' kende. Odong' nyamasi e dalane gi nyithinde. Ineno kimaye gik moko to dhi. Yesu donji e katikati. Thegi e lwenyno kawuono. Mama no osema nyaka e lowo. Osemaye pesa. Osemaye mitoka. Odong' samoro ywak koneno liend chuore. Winji Nyasaye. Wang'e ni ja adiera kendo ja haki. Timne ng'uono. Dichuogno timne ng'uono. Nyako mosedwaro kaka bet e odeno yawne yore kawuono. Dichuogno mosedwaro kendo timne maber. Dala monimono inyalo gole modhuolre oko ma ji wuor. Wang'eyi Nyasaye ni mani nyalo timo. O Ruoth apaki. Apaki Nyasaye maduong'. Parna Amos ma wuod Odera kanie piny Kabiria. Parna jalweny no gi ode te. Iparna Collins ma wuod Odero kanie piny Kibera. Riena bari kuom jaugenya no. Nyasaye maduong', parna Polo Gembo ma nyakwara Tieno. Iparna Sila kanie piny Kopa. Irie badi kuome. Parna Jomo Sewe ma wuod Kanyakala kanie piny Nairobi ka. Kibera ruoth iume gi ode te kod chiege ma nyauyoma. Parna chiega Marceline Wasiali ma nyamalo. Chung' kode kama entie dala kanyo. Jovi umnago. Parna mama Nyasembo. Jovi timne ng'uono. Par kanisa mar the finished work at Calvary. Duto te Kenya mangima. Imigi ng'uono. Imigi yalo wach nyi kod ng'ema. Ipar nyaka Lolwe TV. Nyasaye kitimo kamano. Duong' kod pak gi loch gi teko nodogni e polo malo. Amen. Adwa na wachni nyinga en Bishop Samuel Maroche. Bishop Samuel Maroche Ogola. Aja Sembo Kanyakala. Kidhi Bondo lora jigo. Penj dala kotoyo. Tibiro teri e dalana. Apako Nyasaye maduong'. Gi Nairobi ka tayudra Kibera kamoro no Olympic. Olympic en estate malo ku. Kidwa biro mondo wapuonjre kodi kata mondo alamnie Nyasaye kata mondo walem kodi kata in gi wach moro kama intie no, gona sime e namba ni tibiro yuda 07 400 87 57 5 07 400 87 57 5. Mage nembnina. Kidwa gocho to gocho gocha samoro amora. Shalom, shalom, shalom.